Ba. Ok anyal mako simu sani. Sama ichiemo to onge tiende. Iluongo ni tego manas. Wan wuonda bwana. Ng'e bwana kama tendo ko. Gerard no. Pilipili. Kwa mima. Na mchele. Ah, mano idwa ni japuoyo. Maka ne. But ina manyama miyo onge sehemu. Ha? Mano miyi. Dwaro sukuma machielo. Ali, sukuma moja. An matumbo fry ok acham ga. Mimi sijapata sukuma yangu. Eh, ula jamaa. Maana ma ma. Matumbo sijui machamo ga an fry to. Koso. Yeye anakula chochote. Hmm? An matumbo fry to. Anataka sukuma sauce. Koro magi idwa chulo wan gi wan gi ang'o? Hmm? Bang, but magi. Magi no koro giwinjo ni gidolo cha wacho ga ni. Awana pe. Dongo basi. Wape. Eh, sana. Ndalo mano wakwalo matumbo mano fry kopong' mar jokata. Kwala. Matumbo fry kopong' mar jokata ni dala ka. Goso urea. Ndiko kani. Wapande bum wadhi chamo gotieno. An wachamo matumbo. Eh? Uchama tu. Matumbo mowang'. Ne Ne nitie. ne ne liel. Ela. En matumbo dhiang' gi rombo mokik. Acha. Ng'ama ng'ama notho ne pane ne ok new. Jam. Eh. Sa jane neno. Ha? Ne en dayo. Oh, Oyudo kuomi. Hmm? kwa kwa soup kamano. Kare gino kuong'e jatelo. Ng'ama osoye osoye. Ne ang'o motimo? Ba ng'ama osoye osoye. Gavana to noneno. Ng'ato Tieko ndalo ariyo to liende obarore. Tieko ndalo ariyo to liende Ndalo obarore. adi to liende obarore. Obarore. E wach matumbo. Ing'e ni an kana chopo dala bana yano kama kata kiny nok achung'. To liende. Liende. Obarore gi dala. Kaka pok iduogo Nairobi. Osogi par. Msalaba ok en nolal gi ndalo adek. Giwinjo. Kapok oter bura. Ng'ama olalgo. Kokia. Joma tumbo ka. Ne gin joma tumbo ka. Wan ne wakwalo mana matumbo. Koro Msalaba. Msalaba wakia kuma nodhiye. Koro ok wang'eyo ni ang'o manotimore to kuom Ema temo nyise niya. Ne wan group, Ionge adieri. Ne unjo adi? ne wan dhano aboro. Bas tok musalaba in oluongi ne idong' ji abiriyo. Manyiso ni msalaba jogo manochamo. In noluoki? In noluoki mane msalaba odhi? Akia. Akia. Ing'eyo seche go ka nyakwar wasomogo. Nyakwar be nitiere gi ginene. Dhano lokni dhochno. Wasomogo, ha? Inyalo manyo wach Nyasaye koso ok inyal. Poto tek. But dhochno onego lokne chamna. Nyakwar jama Mana mar dayo. Nyakwar jama. Mano ne higa mane? Kowuok en gimoro 2015 ka. Nomiyi higni apar. Inyalo Many, many wach roho maber. Ma. Manyiso niya. Roho we. Kare 2015 Weche nyaka many sani. roho neno. Many fweny. Aye 2015 nyaka sani. Joroho In neno. ineno ni gino oseweyi. Koro wuok, we umare. Neno ka winjo roho, neno dwa manyo roho neno. Many fweny. Ongeza hiyo. Many roho fweny. Neno jatelo. Wakel thumno eh. Kuon iwuogo awuoya to lal. Owe nani? Ma to okuongo ne. Kuon iwuogo awuoya to lal yawa koso ichamo. Lwedo mineno ng'wony ka ni ing'e aseneno kopare chon e dek moko. Lwet pamba. Acha. Maber. Itimona maber no. Dani okano na kata gini. Adwa kako simu kanyo. Ni koro wachamo i dhiang'. Iwacho ni Wadhi go simu koro. Sani koro wabo go Koro simu. chuna goni simu chon nikech ma koro achamo i dhiang' seriously. yidhi yango grach. Kini choke dhiang'. Chogo chako ne. Kati ing'e ni en chogo moro ma Ne. ting'o chako kawo. Sani koro nyaka igo tonje wa. Tonje dwe moko ne go kamoro. Tonje bosabarore ni. Mbele to nyalo kuodo wiyi ok ng'e ni chwado gine mana chak. Tonje bosabarore ni. Kati ing'e ni Tonje miwuoye. chal ni puonjori go tonje. Ne ne. Alot oketne juice yore. Ok wach ni to. Gini giduogo kendi kamil. Loke dani wachiem kono. Owuon ni okendo ni dhiang'. Okuoyo dhiang' gi matumbo gi alot. Ket mago bathe kono jatelo. Itiyo gi mapodi. Osenyawo. Koro ing'e ni kia Bedu abeda joma nyalo chiemo. Wan luong sasa. Sosa nitie. Sosa, sosa, ko sosa. Ale. Miwa sosa ka. Sosa, sosa. Okay, support Ugali ya 10. Na support hooliganism. Sosa dongo. Sosa. Wacha sosa. Mar ji ariyo. Na? Ariyo mong'iew. Ini msokoma kata ni bede mbele. Kata na akle agate. Mama po. Apoth mite ma. Apoth bedo kod adier. Apoth chamo bede ya. Ha? Ok tan. Ni ka mchele. Una. Sukuma. Onego bed ni ah. Ombe. Sukuma sasa hapa. Eh, naweza pata supu ya hiyo supu ya nini? Na chapo moja. Na ugali wenge. Cho ngene ko ongo. Oh, ayudo gima opuonj nyare. Ng'ano mere gi chumbi. Ah, mano ngena ka practice dala ka. Mate mano. Chon dong minyalo yudo ka guok onindo e kendo ma koro chumbi ema ineno. Tikawo chumbi tidhi iswago gi it yien moro kanyo iluongo ni siagala. Siala. Chumbi. Ok siala bwana. Siagala. Tiswage swage swago. Titimo nade? Ba gigone an. Adwa kanyo notimo. Kita kita kata kanyo. Kata kata. Wang'a ber. Brenda hii samaki. Tema ne. Ka ingilonyo puoth. Tema ne. Kuna ni moko moko. Tema ne tema. Mana ni moko moko e lwedo. Onge ne nyalo go tonje go. Nyalo go tonje barore. Ne. Ne. Loko joka joka. Chid mara ne. Mayo tonje iwinjo go. Ne kaka itimo mos. Ah, mara ne ang'iyo. Puothe mong'iew. Luonguru san. San kende ok gipuoth. San no no. San ma onge. Chapo moja, chapo. Matumbo, matumbo. Koso. Ah, ah, achiel. Ok anyal luongo gweno. San achiel. Hapa hapa hapa. Ni matumbo achiel. Ng'eni wuondore. Nataka. Ne asade maber. Koro koluong. Ah, Wacha ugali. Kelo gini nyaka kele. Yeye mwenyewe amesema hataki wewe. Wuon ne oneno ka. Eh, onge. Eh? Hapa mtisha. Tando in eming'e chiemo. An atho dhoga adhodha. An kata kuma ni Dala no. Dala no. Atiek chiemo agochni. Chiemo chiemo ni kato chiemo. Onge pi. No. Chiemo dhi luong ng'ato. Eh. Kwanza ng'at mabiro mana duogo chako chiemo dong' noluongo waiter. Yaani Wito chaka chaka wuoyo kodwa. sasa ni dondo. Wito chaka wuoyo kodwa. Kwa yule yule mrefu. Mogo ni bagowa. Emomiyo awacho ni waluongo ne san achiel. Weuru luongo konya bagowa. Odhi bagowa. Eh, moko dong' anyiso kata ofuku. Kuja nayo. Wach moro anyalo yudo, ok abe maber. Anyalo yudo gimoro amora monyalo chopo ruo kaka un nyithinda. Dong' jogi Mondo koro miya. Mano ok luonge aluonga san achiel mi waneno. Kata ka en mar miyawa fry. Jogi nigi pi Koro ing'e ni fry dhi bedo kaka ndela. Yaani fry dhi bedo kaka gimiluongo ni maloso dhok. Kidhi Bumala kocha. Koro wawachi. Nyaka ipong' gi pi be. Ing'e ni waonge. Eh, osechwanyore. Mipong'o kanyo. Kanyo mipong'o gi pi. Iya ipong'o gi pi. Ha? Waluongi dong. Wan waluongo. Ha? Kare waluong uru. Ne. In gi roho. Alisto. Alisto solo. Ha? Toto. Wanyalo yudo kendo gine. Ma in fry nitie. Kuna mahindi fry? Hakuna. Na kuna matumbo fry. Kama ile inatupea. Lakini kwa na ile nini ya ndani ya ombeji. Najua hii maini hii ijakuwa na ombeji. Ndio nini hiyo? Ombeji. Ile kitu inakaa toro ngore Nyambi. kamba. Doluma lema. Nyambi. Inaitwa gine small intestine, gine large intestine. Small. Large machamo. Fry. Ha? Hakuna hiyo. Lakini leta tu hiyo fry. Hii sasa ni bite. Kuna wengine. Inakuja na ugali. Ha? Inakuja na ugali. Sikuja peke yake. Ndio nini? Kaka na sandu kinango. Tona ngona tu. Mano mano. Wewe ni sudhirwa wote. Yes. Kwa sababu ni nyama fry. Nyama fry ndiye. Laki wacho mondo mane ma wachago ya. Kana nyama fry no wangia ne kaka. Kati nne ama tatu. Moja wakongwa ng'inyo. Ming'inyo. Mano parade ya. Ng'inyo ni mano nyama fry. Nyama fry. Wuogi jote, wuogi jo jikon, awinyo Ramadan. I'm not feeling good. Ramodhi bende. Today kunyisigi. Ah, sorry. Ugali ama ijana Ha? Nileta na ugali au? Kila kitu ugali. Maliet. Ugali. Watu wajoma wewe chiemo. Nyama fry hapa na ugali. Nyama fry. Sasa wache. Ugali ya test. Kuna nyama fry na ina mara kama. Wengine wataka oreka. Na fry mara na wana. To ni ko ni sawa. Okan sawa ruo. Tema tema wa ba to kin sawa. Bathi account chiel koro dongi. Koro kuone ma dhi pogo nu koro fry na kadhi dingo. Eto zaidi. Ina wapigia simu washi. Kwa hiyo wao pale Kenyatta siku moja. Dhicho uno nikech Sema alichezesha second half. Ma mara beach. Auchiel, abiriyo, aboro, ochiko. Tumeweka na mbio hivi hapa. Ineno gima neno ba. Apenji pe abel. Apenji ba. Ang'o matimo? Sende sende ready. Sende kako ready. Kako ni onge gima inyalo yudo. Dhano kwan kamano. Ikwano machalre, ma ikwano kaka achiel. Ma achiel nade to alot nitie ni yore, alot ni ni yore. Dong gichan, koro ikwano kaka achiel. Sani to alot no ok en alot. Dong ok en ang'o? Omiya sukumba. Gini be nigi sukumbe. To nyie dwaro sukumbe oriw gi mari ni en achiel. No ikwano san, sukumba be en achiel. Onge ok nyal kwanore, magi apar. Jalo dhi oko ni pi kata ma gine okombe, in ing'iewo ni. In mowuok kodi, wuon soda. In sawa. Pi ng'eny. Pi modho. Mae free. In sawa bwa. In sawa sawa. Iwinjo gadier? Koro ing'e ni sendege ni ikwano gin achiel. Jalo to ok winjwa. Abato wako osaketi. Ineno ka nyani bong'e jomochiemo. Ok onyal kelo ang'wen. Koro in kawo magane rach. Huyu hata hajaanza soda yake. Soda. Soda dongo dhi tiyo. Koro soda soda ni tata matiyo go to sebe. Omeuru jatelo pi. Soda gimimodho amodha kaka achiel yawa. Omi jatelo pi gi kube. Ha? Jatelo dwa dhi asone Ng'e mana. modho gima opogore, kaka mopogore gi ma. Un ugo light light. Awinjo ice. Ok iola, kwana no. Awinjo nyaka ol. Ice mano miwa, ni an ni ma ice. Awinjo pi gi gimoro kanyo machalo gine. Ma modho amodha gino te. En ice kaka iwa. Koro adier. Awinjo ice ice. Ler piny kanyo. Neno madongo. Ado ma to malo, malo ng'eno kelo. Onyango ne en oma watwa chiemo. Kore cha. In emiwacho, ato ok awacho ni kata ni marang'o. Osebiro. Right. Cha, jomonyiso cha, much ni marang'o. Kong'iewo kamano kuma jadolo, ber mosiko manyaka chieng'. Fry koro ema koro donjo, koro biro sana. Ya wewa. Kama gino nyalo donjo. Dhoga to koro dwara, ich to onge agola. Yie mondo yawa mbiya. Ka fry biro to donjo. Ose. Inyalo wacho ang'o ka? Dongo osalemo, ito ito ok onyal yawo, nyine ywago mana iye. To ka nyieno to magogo. Ibo wuoye. Dong' onego bed ni odiyo nyiri wacho mondo odhi Ito ok wuoye. Yes, jaman. To kalas.